Wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama gavana mar kauntino Gladys Wanga kone askeche ma kauntino mondo obed joma obidhore kendo gita tijegi ka oluwore kod chik ma ok girocho ratiro mag oganda bang' ka gisetieko tiegruok margi. Askeche mag kaunti maromo 250 ne otere kar tiego askeche mag bunge kata Kenya Forest Service manitie Londiani kama gisebede kuom thuolo mar dwe achiel. Ka oloso nyasi mar sidho askeche mag kaunti go mane obagi alap tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay, owacho ni askeche go koro dhi konyo e neno ni jopiny oluwo chike, konyo e chenro mag choko osuru kod tije mamoko e gwenge ma opogore manie kauntino. Our county has faced great challenges in areas such as revenue collection, enforcement of bylaws, and service delivery. These challenges often stem from lack of proper training and resources for our team of enforcement officers. It is in full recognition